Hello, Dani. Udhi nade? Wanto katoka dhi maber owada. Nairobi kaza noteko miwa lockdown. Sani kata ot kibuoge tugo mamadina. Kabire tiaura kamacho kata nduma moko kadang' acham to yudo maka pigo pong'o nduma ba. Dani dong ncha winjo nu komo kanyo ka gik moko koro na kata mana gorogoro ariyo moro achamie. Dani kech nego nyakwari. Dani dong ng'eni kata tich pe pod pok obedo maber. Tich be sano chungwa kata ka nitie onge tich kamano to chung tich. Koro ng'eni kionge tich to chung tich to mani onge tich diri. Dani ora gi jo geche mgot pod ringe ndara nya kelo msigo. Ona kata gorogoro ariyo. Kangara na bro kawe na de town but anya wuotho kata gitina dhi town ka. Sani ng'enya nasi dak kech makera nasi dak ndaladi. Nani kabilo kata mandas moma singa beach. Usiepe ka sani be olor ne ji usiepe ok lim ji. Nje gi lima to gi mia kata 20 bob moro. Achamo go madon. Dani tim kamano koth maneno kabiro kae ji dhi ot kafi ubo chiegni. An gwa dhi ot mondo tim kamano. Sa duka kamano. Sa